Erokamano, janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano. Mochako loso thuolo mondo wachak aromie kodi studio ka. Omiyo janeno, kapok adhi mbele adwa ni fulrani mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo. Aja Kisumu County, gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogonda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno mar Lolwe TV kawuono, Nyasaye moloso thuolo mondo achak arome kodi ka. Omiyo thuon wach madwa yalo kawuono wacho ni ng'at ma ratego omako. Kendo ratego rach komako ng'ato. Mane thuon wach ma kawuono dawuoye ni ng'at ma ratego omako. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kamoro amora intie mondo ikul wiyi mondo weche duto te waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo odiochieng' ma kawuono ni olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yien isemiye winjo matut e nying Yesu majawar. Janeno ka ok aketho sa mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Bishop Omedo maja Kisumu County. Thuon wach ma kawuono adwa yalo wacho ni ng'at maratego mako. Kina adwa na som kod Isaya 49, wabro chako kare 24. Isaya 49 wabro chake 24 nyaka 25. Omiyo adwa na wuoye kod ng'at maratego mako. Kendo ratego en jachien. Ang'eyo ni ok ing'e ni ratego no en ng'a. Ratego en Satan. Kendo ratego rach komako ng'ato. Onyalo mako ng'ato motwe matek. Makati wuotho to ratego maki. Kati nindo ratego maki. Adier onyalo maki makata koth chwe, makata chieng' rieny, ratego maki. Ratego maki onyalo mako ng'ato. Kata kawuono akelo jal ma to kawuono akelo jal man gi rategoro manyalo ketho teko mar ratego momako ng'ato. Iluonge ni Yesu Kristo. Ratego rach komako ng'ato. Onyalo maki wuotho tiwuowa kendi ka janeke ndara. Mano ratego. Nikech omaki e yo moro. Okinyi ma kawuono adana wuoye gi mama moro, kata jaduong' moro manena ka, kata nyako moro, kata kijana, kata nyathi skul moro. Mane okoni rutino ma wacha dier kata chilielo moro mabro wacha dier ni Bishop ane maratego maka. Adier ki wuota ane maja chiene no maka ratego maka. No otama nindo tieno. Ne otama wuotho. Otama kata chiemo kanyal chiemo. Nikech ratego maki. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Omaki adier. To kawuono Nyasaye makelo ka nyalo gonyi kuom ratego momaki. Wasom kodi ndiko. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Isaiah 49 verse 24. Openjo niya, bende dima ng'at maratego joma osemako. Bende dima ng'at maratego joma osemako. 25 wacho niya, anu Nyasaye to aduoko niya, ni jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego, kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Anaked gi jogo duto te makedo kodi mi ares nyithindi e lwetgi. Aruth Nyasaye to aduoko kan Bishop Omedo. Aruth Nyasaye to aduoko niya, ni jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Wawuoye ratego yaye. Ma ng'ato koro bedo mos okete Lolwe TV ni hijawi kawuono nikech abro lamo kodi Nyasaye manyalo goli kuom ratego momaki. Samoro maki gi tuo adier mipidho to ok ichangi. Mano ratego. Onyalo maki mimanyo tich to ok iyude. Mano ratego. Onyalo maki mimanyo nyathi ni ting' to ok iyude. Mano ratego. Hadiro nyalo maki imanyo kwe marot to ok bedie. Mano ratego yaye. Wawuoye ratego. Onyalo maki mimanyo dichuo makendi to ok iyude. Nikech ratego maki. Mano ratego. Onyalo maki mimako ich to wuok gi dweche adek ok iting'. Mano ratego. Hadiro nyalo maki mafuanda. Otami nyaka dhi tedo. Mimanyo dichuo makendi to ok iyude. Mano ratego. Hadiro nyalo maki mimanyo dhako mikendo
to ok iyude. Samoro nyalo maki mikendo mon to dhi adhiya tok bende ok uchwanyiru. Wawuoye ratego yaye, mano ratego. Adiero nyalo maki. Onyalo maki mar wuotho. Miwuotho ne chuo tami ni ok iyudi, mano ratego. Onyalo maki mipango gedo. Kati pango golo dala to ok timreni. Gigi kethora ketha, mano ratego. Onyalo maki adier michako ohala maber to gore mana piny. Wawuoye ratego yaye marach komako ng'ato. Onyalo mako adier omako andi. Ichako to chunyi chido ga chida. Mano ratego. Adiero nyalo maki. Midiere ichako gero ot maber. To odno chunga gi e kore magi mochungo bende kia. Mano ratego momaki. Adiero nyalo maki. Ipango nyumi dhok. Kati pango nyombo. To ok timreni kaka idwaro. Mano ratego momaki. Adiero nyalo mako pesani. Makati yudo pesa. To ruma lweti. Manda ka gimoro kudhogi ni dhi adhiya tok pedi. Mano ratego. Wawuoye ratego rach komako ng'ato. Adiero nyalo maki nyathi skul moro kata ine college hotami nyaka somo. Mano ratego. Nidok mana chien. Wawuoye ratego yaye. Onyalo mako dala moro gi tho. Ma uno iko iga ka iga. Mano ratego. Tamoro giduoko Nyasaye makelo ka. Ma 25 wacho ni Ruoth Nyasaye to aduoko. Okan Bishop Omedo. Ruoth Nyasaye to aduoko ni jomomaki, jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Aker gi jogo duto te makedo kodi. Miya res nyithindi helwetgi. Kawuono ibiro reso mama moro. Monena kama wacha dini sama yalo to piwange go kala. Wacha dini Bishop anima weche gelete chunya. Ne okanindo tino nikech ratego maka. Ratego yaye rach komako ng'ato. Rach komako dichuo moro, mako kata nyathi skul moro, mako kata chiliel moro tamo ni ok nyal yudo gima dwaro. To kawuono abiro lamo kodi Nyasaye. Wawuoye gi ng'at ma wacha dini pacho maka gi tuo gi wich bar. Asedhi osiptende matindo gi madongo lokro konge. Samoro en mar sukari, samoro en asma, samoro en kansa. Ipiedho to ok changi. Mano ratego maki. Samoro en maringe chogo, samoro en maringe remo, samoro en maringo, samoro en tuo mimanyo to ok yude nikech ratego maki yaye. Mama moro chieng' moro ne Lolwe TV ka. Ung'isa ni pastor naneno kiyalo ratego. Tadiera ni maratego notweya mar asma. Pastor noketa ni kora inhale. Okanyal yweyo maber. Sama nomanya, ng'ise nomanya. Tang'ise sama nomanya, tang'ise nondike Mathayo 15:13. Mamuma wacho ni gimoro amora mane wuora mane polo ne ok opidho. Inyalo pudhi. Adier no pudhi. Mama mane noyudo instant miracle. Ma Nyasaye no change tuo mar asma. Nikech Ruoth Nyasaye wacho ni 25. Ruoth Nyasaye duoko ni jomotwe kata jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Kata kawuono ibiro reso ng'ato. Ma wacho ni Bishop ani masatuo higni mathoth. To kawuono abiro lamo kodi Nyasaye. Wawuoye ratego yaye. Samoro mako ng'ato nena ka. Omako nyako moro. Ok nyal tedo. Tini limo wede mathoth. Kata ng'at mapinyi nyingi onge. Adiero maki adier. Itedo katia. Mano ratego. Ratego mar wuotho maki. Adier nyithindo to in gadek. Ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Ratego maki ni wuongi manyalo bet onge. Samoro tich to in godo. To dichuo makendi onge otamore nikech ratego maki. Beto samoro jaber kaka joluno gero ni jaber jaula in figure 8. Mano ber. Gini nyalo duoki ratego nyalo duoke figure 3.2. Me wach na ng'oma timore ngima. Mano ratego. Wawuoye ratego yaye. Manjal moro nyako moro chieng' moro biro ira ng'isa ni pastor. Sama ne yalo ratego tani maratego notweya Bishop. Adier notweya. An gi nyithindo 2. Hika 26. To ni pastor. Jachien notera madichuo ma higni 60 emano kenda. Weche gi nalit chunya. Pastor weche gi nalit. Sama na lamo kode Nyasaye.
Ang'ise ni we Nyasaye mondo tim dwache, nikech ondikia Muma 25 wacho ni an Ruoth Nyasaye to aduoko kan bicho Pastor Omedo ok aduoke. Nyasaye maduoko ni jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego, kendo jomoresi nogol kata kuom ng'at makeny. An aked gi jogo duto te makedo kodi mi ares nyithindi e lwetgi. Kawuono idwa resi. Wawuoyo ratego rach. Adiero nyalo mako ng'ato, omanyo tich to ok oyudi, mano ratego. Adiero ni ng'ise ni kuja kesho, ing'ise na kuna kazi, mano ratego. Adier certificates to en godo, kendo nosomo en gi degree, ratego tame ni ok onyal yudo tich, mano ratego. Adier kisungu to adhumo madongo dongo, to adier tich to tame ni ok onyal yudo, mano ratego. Samoro nondiki tich permanent, ratego nogoli, tich norumo mikia kata norumo nang'o, mano ratego. Samoro en adier indiko ji, to in ok ndiki, idong' mana casual, nikech ratego dagi ni ok nyal ndiki tich permanent, mano ratego. Jal moro chieng' moro biro ira, kijana moro ne ng'isa ni Pastor Bishop naneni kiale Lolwe TV. Sama ne yalo ratego tani maratego nomaka dier, asomo kendo an gi certificate, kisunga dhumo madongo, Pastor, mano to kawuondi, kendo kama bete, jiwacha dier ni mwuri ng'ane ni to nosomo, to igni 8, Pastor, pok ayudo tich. Sama na alamo kode Nyasaye polo, Nyasaye manyalo timo miracle ne ng'ato. Ratego momako ng'ata, ang'ise ni maratego madalau, notami ni ok inyal yudo tich. Sama na alamo kode Nyasaye, noyudo tich instant miracle. Nikech ondike 25 mawacho niya, an Ruoth Nyasaye to aduoko niya, jomotwe kata jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. An aked gi jogo duto te makedo kodi mi ares nyithindi e lwetgi. Kawuono ibiro res ng'ato. Mawacho ni Bishop ani maweche gi lite chunya. Adier ng'ato nena ka sani maratego tama dier ni ok nyal bedo gi kwe ode. Adier okuro medhok mano ratego. Nukendo rukwero rumuluongo ni mana swete, darling, honey. Mago norumo, ratego nogolo te. Adier, tindo keto ni ng'ato ninde sitting room, ng'ato ninde bedroom. Mano ratego. Ratego rachiae. Umako ng'ato chiemo mani hotel to ot mare. Mano ratego nyirach komako ng'ato. Ma Yesu nowacho ni nyalo gol ng'ato kuom ratego. Adiro mako mama moro gi lelo ka, olelo, pilu matindo berbere. Mano ratego. Okuro medhok. Adiro mako dichuo moro oko, nindo nyaka oko. To koduogo to ger ka pilu matindo. Dhako ok penje ni nindo kanye. Mano ratego. To kawuono ndongo ndike Isaya 9 kare 6 ni nikech nonyuolwa jawar. Adier ibiro nyuolonwa wuowi. Loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura maono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng' kendo ruodh kwe. Ene manyalo kelo kwe odi mama kata jaduong' kawuono yeyia kuome. Mama moro chieng' moro biro iro ng'isa ni Pastor Bishop na winjo umbi kamoro. Na kao nambani, sama no kao to manya. Sama no manya ong'isa ni Pastor, an chuora nindo oko to wan gi nyathi achiel. Ok wanyal rome dhok. Nwakendore Pastor to tindo ok wanyal rome dhok. Na ng'ise ni winjo mama, maratego mar koso kwe momaki ot ka. Sama na ogo chonge piny kalamo ne Nyasaye. Sama Nyasaye nolor gi tekone maduong' molwar piny. To kochung' to kia kama ne entie. Ta penje ni nenang'o. Ung'isa ni Pastor, aneno pekni 2 kawuok kuoma mar otenge. Na ng'ise na chielo chung' kuom dichuo, ta chielo chung' kuomi. Koro segonyi kuom ratego. Mama ni noyudo instant miracle. Kendo gidagi kwe gi chuore nyaka kawuono gisenyuolo nyathi moro. Wawuoyo gi ng'at mawacho ni Bishop, kiyalo tawega ni ane miyala, nikech ane maratego maka. To kawuono inyalo gony ng'ato kuom ratego. Adiero mako ng'ato samoro nena ka. Otamo ni ok nyal ting'o nyathi, mano ratego. Donge neno kaka samoro isemadho yath. Kata kawuono ni mondo madhe ene buo tanda kanyo. Ratego dagi ni ok nyal ting'o nyathi. Samoro isedhi osiptende matindo gi madongo. Iseneno nyaka gynecologist. Mago bendo setemo wacho ni growth momoni ting'o. Mano ber, nogol. To ene duoko. Ratego tamore ni ok nyalre. Yesu kende. Samoro adieri mako maber. To ratego golo gi dweche 3. Ok bedi. Mano ratego. Samoro nyuolo maber adier to dongo osiptal. Ratego dong godo. Ok ichop ga dala. Mano ratego. Wawuoyo ratego yaye. Ratego mano mako mama more mumaka. Iluongo ni Ana.
weche ne tek yana omera amoro nomako samoro Sara bende monyono higni 90 nyathi podi weche ne tek amoro gi Nyasaye manolor gi tekone maduong' kata kawuono biro timo nikech andiko wacho ni 25 matindo ni Ruoth Nyasaye to aduoko niya ni jomotwe noresi kendo jomomaki nogony kata kuom ng'at maratego andaked gi jogo duto te makedo kodi miya res nyithindi e lwetgi yaiya kuome kawuono ibiro reso mama moro mawacho ni pasa semanyo higni mathoth to kayudi to kawuono awinjo tekone maduong' biro timo kawuono ni kare Nyasaye manyalo gonyo ng'ato kuom ratego. Adier ratego rach komako ng'ato. Samoro mako dichuo moro ka. Otamo ni ok nyal kendo nena ka sana adier. Adier kijana moro oseromo. Adier oseromo mar kendo to weche gi dhi adhiya kama ratego tamore. Ratego chido bana chunye. Samoro adier opango no dhige no ni mondo miyo nyombi. Weche gi ratego keyo. Mi ok chak bedie kendo. Wawuoyo gi ng'at manena kamano. Samoro en adiero kendo to mon dhi adhiya ratego golo gima golo gi bende kia kata ratege momako gi ema golo gi kata sani dong kendi itedori kendi ginya kanyam itedori kendi adier ka gima chiegi no tho to chiegi ngima no renga wawuoyo gi ng'at machalo kamano maratego mako. Kijana moro no nena kayalo ung'isa ni bishop ane maratego no maka Ushipena nigi mon adier pastor an ratego ma otamore ni ok anyal kendo adier weche ge lete dho chunya pastor nyako moro ne an godo adier ne wawinjore ni mondo wadhwa kendre godo kendo ne wanyuol kode kapod wasome secondary sama na timo form 4 eno kalo modhi nyaka university to kochope second year to nyako ni oloko na paro bishop otimo na neno ni weche ge ne dhi dho chunya nodwa madho nyaka sum nikech kochopo kucha to koro nyako neno ka en koro eno klase en ja form 4 to koro ka nyako chopo university to yudo jo klase gima ber ni nyathi mane gi nyuolo cha to ne ni kor gi wuoyi weche gi ne lidhe dho chunye owacho ni bishop otimo na ne pastor an gino na norumo kendo nadwa madho sum sama na wuoyo kode ang'ise ni winyo ne kijana Jachine madwani madh sum ratego dagi ni ok nyal kendo iwinjo machanga maduong' kaka no se decide no weya Nyasaye biro kelo ni ng'etni sama no winja kalamo kode Nyasaye ung'isa ni pastor matimo ne counseling e simo no winja ni pastor winjo ka gimoro no wuok kuoma kendo I'm free now iwinjo bangi gachielo timo na no pastor na yudo dhako na kendo sani wasenyuolo kode nyathi tiende na ng'isa ni to kade ni madh sum iwinjo jachieno gi teko Nyasachwa nigi teko awuoyo gi ng'at maratego mako no yudo instant miracle kata kawuono wawuoyo gi jal makamano mawacho ni bishop ane maratego maka adiero maka omako dala na gi kongo ratego mar kongo mako dala na wawuoyo gi jaduong' moro kata mama moro mawacho ni bishop omako dala na dier otamo nyithina ni ok nyal kendo otamo nyithina ni ok nyal yudo tich otamo nyithina ni ok nyal nyombo ratego yae pastor ne momako dala na weche gi lite dho chunyo kanyal chiemo tieno aonge kwe nikech omako na nyithindo mar kongo wawuoyo gi ng'at makamano tandiko mar Nyasaye wacho niya Ruoth Nyasaye to aduoko kan bishop Omedo Ruoth Nyasaye to aduoko niya ni jomomaki kendo jomotwe nores kata kuom ng'at makeny adaked gi joko te makedo kodi miya res nyithindi e lwetgi kawuono idwa res ng'ato mawacho ni bishop weche gi lite chunya to kawuono awinjo kidwa Nyasaye nyalo timo adiero mako ng'ato nena ka otamo ni ok nyal gero ot dala modagie otamo ng'ato ni ok nyal golo dala modagie mano ratego adiero pango to chunye chida mano ratego adiero samoro no senyo mabati nyaka musmal ne piny ratego tamore ni ok nyal gedo adiero weche gelite chunye adiero samoro pango mondo miyo dhi ogol dala ratego dagi ni ok nyal golo dala mano ratego adiero kong'iyo nyaka wetene Maluwe nosegolo miere te nosegedo en ratego dagi otame ni ok nyal gedo iwinjo ratego kete mane malito siko migero mar kwer kalielo timore kababu kata babu gotho mane maporen go nyaka sane
weche gi lit e chunye nikech Ratego dagi ni ok nyal gedo. Ratego yae, kawuono Yesu nigi teko. Kawuono ibiro gonyo ng'ato kuom Ratego. Mawacho ni Bishop ane ma Ratego tweya. Ne ok anindo tieno. Awuotho tawuoyo kenda ka janeko. Samiyalo taweni ane miyala nikech Ratego tweya dier. Kawuono nyalo gony ng'ato kuom Ratego. Adiero nyalo mako ng'ato mama moro ka. Otamo ni dhok ok nyal te dalau. Mano Ratego. Nyaka nyimine no se nyuom dhok. Ratego nyalo tami ni ok nyuomi. Weche gelite chunyi. Mama muwach na tiro nyathina churi okele kata diel. Mano Ratego. Adiero nyalo mako kijana moro. Otamo nyaka nyombo. Mano Ratego. Opago tok timre kochopo to gimore matimore. Mano Ratego. Adier Ratego rach komako ng'ato. Onyalo pango adier makata nupango mondo mi utim arus. Iwinjo onyalo ketho nyaka arus. Marus kethre. Mano Ratego. To kawuono kelo jal manyalo gonyo ng'ato kuom Ratego. Mama moro chieng' moro timona neno. Ung'isa ni Bishop nobiro ira. Ung'isa ni pastor weche miyalo gi nodhi gi dhod chunya. Gini nanu anene di dalawa. Kanya minwa maduong' nobi nyuom. Kendo nobi nyuom e dhok adek. Sama chuore nochope dala. Koth moro noomore omani dwe chwe kar sa 9. Iwinjo pastor. Kar sa 9 kama. To wawinjo mana ka polo mor matek. Modho ogodho kariera ng'ach motwe. Weche gi ne lit e dhod chunya. Pastor wan bende luoro goyo wa. Koro nwano ni wan bende ok nyal nyuom dhok. Nikech wang'eyo ni ka chuo biro ka. Iwinjo to wan bende biro timore kaka nyaminwa notimore ne cha. Naruoko kuom mama ni gimiluongo ni yie. Nikech awinjo ang'ise ni ya. Iwinjo ondikia mo mane ya. Ni Nyasaye wacho ni ya. 25. An ruoth Nyasaye to aduoko ni ya. Jomotwe nogol kata kuom ng'at Ratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Anaked gi juto te makedo kodi. Miya res nyithindi e lwetgi. Koro we luor. Sama nalamo ni Nyasaye otieko higa achiel. Iwinjo chuore nodhi monyuome dhok dalagi. Kendo onge polo manogo dhiang' mora mora. Kendo dhogo nitie nyaka kawuono. Wawuoye Ratego yae. Ratego manyalo mako nyako andi. Inipango mondo mi itimo ohala kata ng'at manyiewi yonge. Mano Ratego. Inipango mondo mi itimo ohala chunyi chida. Mano Ratego. Iwinjo onyalo maki makati chako ohala mar rech. Kata ni iketo omena. Kata ni iket nyanya galot. Iwinjo kethore. Ma nyithindi miwacho ni kwa mama chamuru ok anyal wito chiemo. Mano Ratego. Umaki mar ohala ni ok inyal timo. Samoro in go tell adier kata customer madonja chielo onge. Mano Ratego. Adiero nyalo maki makati chako ada mar duka. Kati kete mpesa. Kati kete adware. Kati chak mar lewni. Kati chak mar wuoch. Ng'at manyiewi onge magigo chiek kata higa achiel kapod en kanyo. Mano Ratego. Ratego rach yae. Kawuono nyalo gony ng'ato kuom Ratego. Nikech Ruoth Nyasaye to duoko niya. Ruoth Nyasaye to aduoko niya. Jomotwe nogol kata kuom ng'at Ratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Anaked gi juto te makedo kodi. Miya res nyithindi e lwetgi. Wawuoye ng'at manena kasani. Mane ok onindo tieno. Mawacho ni Bishop ane ma Ratego maka. Ngimana ok en mara kaka nachako chon. Ratego tweya. Bishop ta winjo ka Nyasaye ema nyalo gonyo ng'ato kuom Ratego. Adieri biro gonyi. Wibiro gonyi kawuono. Onyalo mako nyathi skul moro adier motam ni ok som. Mano Ratego. Adier chon noriek tino dok mana chien. Ratego duoke chien. Mano Ratego. Samoro adier onyalo maki makata fees kama biro ayo kine. Mano Ratego. Adier samoro in e college. Okine ka okidhi tieko. Ratego mar fee omako dalau. Mamuok nyalo yudo kata fee machulo nigo college. Mano Ratego. To kawuono inyalo gonyi. Iwinjo nyathi skul kama intie. Ratego momaki inyalo gony. Samoro nyalo mako dala moro. Onyalo mako dala moro. Nyithindo ok chop klas 7. Skul bogogi ni jela. Jela ndogo. Nikech Ratego mako. Onge makala 7 kata achiel. Mano Ratego. Ratego yae. To kawuono Yesu biro timo. Onyalo mako chiliel moro. Motam nyaka gedo. Opango mane center. Ratego tami nyaka ot. Otamo nyaka nyithindi gedo.
kama nyithindi biro gede okine nikech Ratego mako dala moro. Onyalo mako dala moro atier gi tho maneko unuiko higa ka higa garanti uwika ywak e gweng'. Tiwacho mana adier ni mano to koro dala gang'ane iwinjo mano Ratego mar tho momako dala ma Yesu kende manyalo golo kawuono. Wawuoye gi ng'ato, wawuoye gi mama moro, wawuoye gi jaduong' moro, wawuoye gi chiliel moro, wawuoye gi kijana moro, wawuoye gi nyako moro mawacho ni Bishop ane mane okanindo otieno Ratego maka to kawuono ayie asarenda mondo ogonya kuom Ratego. Ere ng'ama wacho ni Ratego maka nikech adwaro asom kodi muma mar ariyo. Adwaro asomie kodi muma mar ariyo. Muma mar ariyo wayudo Isaya 61 kar achiel e wang'e. Isaya 61 kar achiel e wang'e wacho niya, ni Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma nikech Ruoth Nyasaye oseyiera mowira mondo aland wach maber ne joma odhier. Oseora mondo miya kwe chuny jogo maneno masira, bende aul ne joma omaki ni koro gin thuolo, kendo aul ne joma otwe ni koro gonygi. Bende aul ne joma otwe ni koro gonygi. Kawuono idwa gony ng'ato ma winjo kawacho ni Bishop Ratego maka idwaro gony kuom ng'ato kuom Ratego. Isaya noneno wechegi, Isaya nokoro. Obeni en tuo momako ng'ato, kawuono igonyo kuom Ratego. Obeni en koso tich, kawuono igonyo ng'ato kuom Ratego. Obeni en nyathi motami ni ok inyal ting'o, kawuono igonyo ng'ato kuom Ratego. Obeni en kend motami ni ok inyal yudo dichuo, kawuono igonyo ng'ato kuom Ratego. Obeni en nyombo machuri pango mondo nyombi to ok timre, kawuono igonyo ng'ato kuom Ratego. Obeni en kong'o momako dala, kawuono igonyi kuom Ratego. Obeni en ohala michako to lwar, kawuono igonyo ng'ato kuom Ratego. Obeni en ot kata gedo mipango to ok timreni, kawuono igonyo ng'ato kuom Ratego. Obeni en somo matini dok mana chien, kawuono igonyo ng'ato kuom Ratego. Nikech Isaya wacho niya, ni Roho mani kuoma oyiera mowira mondo aland wach maber makele studio ka mar Lolwe TV ni mondo jomotwe mondo gony. Kawuono idwa gony ng'ato. Weyane gimetimo, kiani ine piny mane. Weyane gimetimo. Adier weche gilite chunyi. Iwacho ni Bishop ne okanindo otieno Ratego maka. Akiani Ratego mane momaki. Weyane gimetimo, akiani ine piny mane. Kata in Mombasa kanyo, kata in Eldoret, kata in Kindu Bay, kata in Homa Bay, kata in Oyugis kanyo, kata in ene piny Nyakach, kata in Kano kanyo, iwinjo, kata in Busia boda, kata in Migori. Akiani in kanye, weyane gimetimo. Iwacho ni Bishop ane mar Ratego maka ne okanindo otieno, awuotho ta wuoyo kenda ka janeko, wechege lit, kata tedi chiemo mamit okanyal chamo nikech wechege lit, nikech Ratego maka. To kawuono asarenda mondo gonya kuom Ratego. Weyane gimetimo. Kinyalo mako tibete make, kinyalo go chonge penye tigo, nikech yie kelo gik maonge mbedie. Walamo. Agoni erokamano Nyasache loch. Akawo janeno ni akete lweti. Kawo mama mar Ratego makoni, jaduong' mar Ratego makoni, kijana ni chiliel ni, nyathi skul ni mar Ratego mako. Nyasache loch. Dhiye kama entie, mana kaka Mumbino owacho ni badi ok chiek be iti ok odino. En gi yie ni isegonye kuom Ratego. Nyasache loch. Kendo alamo ka nigi yie ni timone e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Bishop Omedo, Agustino Omedo, aja Kisumu County. Hae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogunda School. Ajal mowar kendo mopong' kod teko mar MALER. Kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo. Wane Babadogo Primary School kanyo ma wane gi all maduong'. Kendo ji osebiro mo receive their miracles. Ka ine chuny town ikaw number 25 to Lori Muish Terminus, tigo namba na madhiweyo nini. Kapok awe namba na ago erokamano ne Lolwe TV te, Director Samo Chola, Nyasaye mondo gwedhi, kaachiel gi Niko Kelo, nyaka bishobe mwayaloge e TV ka, nyaka pastors, Nyasaye mondo ume bong'ono maduong', nyaka director mara makawuono mar kamera, Nyasaye mondo gwedhi kendo umi. Namba na mar simo en piny kanyo 0726843941. Anwoye mondo iwinji 0726843941. Namba na machielo minyalo dago en 0750383499. 0750383499. Keke flash go simu. Nyasaye mondo gwedhi ka watutore. Shalom.